chunyo dolore paro gi kehera mar Eli Toto. Wakwongo yud weche manyien en sabire wange marudi chieng. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche manyien e Radio Ramogi kokelni go kumba mar Coopbank Assurance Intermediary. Jatend piny Kenya William Ruto otimo gwelo manyien e mbetre ma opogore pacho ka. Odialo bucha malo golo chik matamo sirikal uso kata keto lwet ji giwegi kambi mar Kenya Pipeline nyaka bi winji bura mayande ne omaki e wachno gi riwruok moro mong'ere ni Consumers Federation of Kenya. Kod jatend migawo mar weche mag arita Kipchumba Murkomen osidho ayanga chenro mar chiwo tiegruok ne ruodhi kod jolupgi ewi kaka ginyalo chwalo chenro mekgi mag tich kinde duto. Amosi ni misawa kamoro moro ma intie kina rwaki ni machiegni mar yudo weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Odialo buche mamalo golo chik matamo sirikal uso kata keto lwet ji giwegi kambi mar Kenya Pipeline nyaka bi winji bura mayande ne omaki ewi wachno gi riwruok moro mong'ere ni Consumers Federation of Kenya. Jang'ad bura Bahati Mwamuye ne ogolo chikno mabende tamo jatend migawo mar omenda kod ji giwegi mabende ne dwa kawo kambino kaachiel kod mamoko mabende ne wachno mako mondo mikoro gidhi nyime gi chenro mar chiwo kambino e lwet ji giwegi kata use. Odialo buche ne bende onyiso jal mane omako burano mondo mi koro chiw lipot mar chikno ne jok mabende ne omaknegi burano kendo duogo chiw lipot ne doho gima koro nyiso kata obio chiw ne doho gima nyiso ni osechiwo kata osemiyo lipodno ne jok mabende ne omaknegi burano kapok odiochieng' ma kawuono rumo. Bura makamano koro ibiro winj wachne ka ochopo chieng' tarik 5 dwe mar 9 mar higani ka kar saa 4 wang'e mar okinyi. Jatend piny Kenya William Ruto timo gwelo manyien e mbetre ma opogore pacho ka bende chenro mane iye tek mokalo odiochieng' ma kawuono. Ruto ne ogwelo jambetre Galma Muke mondo mi koro bi obed jambetre mar piny Kenya e piny mar Ethiopia. Seo bende Anthony Mwaniki to ne ogwel mondo mi obed jambetre mar piny Kenya e piny mar Turkey. Gi thuolono piny mar Thailand jatend piny William Ruto ne ogwele jambetre Lucy Keruthu ka Henry Mambuna bende ne otere mbetre mar piny Kenya e piny mar Tanzania. Ka piny mar Thailand jatend piny William Ruto ne otero jambetre George Morara Orina e kinde jombetre mamoko bende ne ogwele mbetre mopogore e kinde ugwelo ma jatend piny ne otimo odiochieng' ma kawuono. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen osidho ayanga chenro mar chiwo tiegruok ne ruodhi kod jolup magi ewi kaka ginyalo chwalo chenro megi mag tich kinde duto. Men koluwore gi bedo ni ruodhi ma kwan gi romo 8,100 e thur kama ngima pok oyudo tiegruok manyalo konyogi chwalo tijegi mapile. Wach ma bende omiyo koro sirikal dwa timo chenro mag tiegruok makamano ne ruodhi kod jolupgi e gwenge duto ma pacho ka. Jatelono ne owacho ni bang' tiegruok makamano to koro chenro mar choro e ngas mamalo jotij loch nangago dhi timore kata mana osachgi bende sirikal biro chwe ng'iyo malong'o ka inyalo medgi. Murkomen gi thuolono bende ne olero ni lepe tich mag jotend loch nangago kata uniforms koro ibiro ternegi e log tich mag counties ma opogore pacho ka kama bende ne omigi siem mager e wach mar siro lwedo time moko machach machiko kopuodho kaka mago matero nyithindo manyiri nyangu e gwenge ma pod time makamago timore. Gi thuolono Murkomen kata kamano ne ogolo siem mager ewi ne ruodhigo ewi wach mar bedo ni nitiere buche moko manyalo bedo ni nitiere kor gweng' ahinya to mago motenore kod rocho ratiro mag nyithindo machalo kaka miyo nyithindo machalo kaka gamo remo mohiwe ki nyithindo manyiri ma owacho ni pono ni wach makamano nyalo biro mieno ruoth moro amora kata jalupne to ibiro mana teng' lwete mogo kendo onge bura ma ibiro yal kode. Weche moko en ni jaod bura ma Githunguri mano Gathoni wa Mushomba okwedo mokalo okang' ma od bura malo ne okawo mar keto ne okum mar mondo mi kik onyon od bura kuom thuolo mar ndalo 20 ma en koluwore kod chik mabende jatatua kata spika mar od bura mamalo Moses Wetangula ne ogolo. Kane otwagi jofwambo e boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono, Wamushomba kata kamano ne owacho ni ne okang' mar keto ne okum mondo mi kik odonji od burano
ne oket ne secha bende ne oketo tesre jatend migawo mochung'ne weche mag arita e pacho ka Kipchumba Murkomen mondo mi koro noler malong'o ne oganda jo Kenya kotenore kod wach nek mar wakeini mabende ne otimore e kar dak makware mayudore e gwenge mag Embakasi, kama bende achich maduong' ma itudo kod nek makamano mane geto mana wakeini ne oduogo maki kaito bang'e lipot oduogo wuok ni olal miru e jela maonge ng'ato ang'ata mong'e kama entie. Gi thuolo mabende wa Muchomba ne dwaro ler machalo kamano kowuok kuom Murkomen, jatend migawono kata kamano ne ok nyal duoko. Wach mabende ne omiyo wa Muchomba ne owacho ni ok onyal dhi nyime kod bedo e od bura nimar Kipchumba Murkomen ne ok nyal chiwo lipot makare wachno, kata bed ni jatend kata bed ni spika Moses Wetangula ne okone mondo mi koro ne obedi, to en owuon ne otamore. Okang' bende spika ne ochuo wacho ni mano nonyiso wang' teko maduong' mokalo, kendo spika Wetangula ne ogolo na chik mondo mi koro kik ochak onyon od bura kuom thuolo mar ndalo 20 mabiro, ma en bang' bedo ni nokadho chikno. Muchomba kata kamano ne oduogo kwedo mokalo kata mana tend sirikand Kenya Kwanza bende owacho ni orem kendo ratiro mag oganda kamano e gima duong' mabende kamano e singo maduong' ma jatend piny William Ruto ne oketo ne oganda jo Kenya motelo ne donje apisi e higa mar 2022 kama ne osingo mar biro rito ratiro mag oganda. Muchomba koro wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza odhi ataro kod chike kachiel kod singo duto mane keto ne oganda jo Kenya ahinya kotenore kod mago mamulo ratiro mag oganda. Olero ni kaka sirikal owuon nyalo wacho ni ok ging'eyo kuma chich maduong' ma itudo kod nek ma ne otimore kware mayudore Embakasi nitie ka bende ne olal mero lwet obila. Owacho ni ok onyal ling' ka ratiro mag oganda ahinya to mano mamulo wakeini irocho e yo machalo kamano. Weche moko nyakora mogi en ni jaod bura ma Embakasi East Babu Owino dwaro mondo mi koro tim lokruok ne pend chike mag buche mag maundu kata Criminal Procedure Code mondo mi koro yiene jogo man gi sigana kata historia mag timbe mag maundu bende mondo mi oyud thuolo mag tije. Kane ochopo e nyim jokanyo mag komiti ma ochung'ne weche mag ratiro kod chike, Babu Owino kata kamano ne owacho ni jogo ma osekalo e twech kata ma bende osego fai e doho neno matek mokalo e yudo thuolo mag tije nikech nonro mekgi mag weche mag maundu pod ni oboke ma puodhogi kata clearance certificates. Ne bende owacho ni okang' makamano tamogi thuolo mag tije kata obed ni koro ne gisetieko twech ma bende ne makogi e od yalo buche. Jaod burano wacho ni nonro ma otenore kod timbe mag maundu mag ji makamago bende ber ka koro igolo oko mondo mi koro onyisi kata ochiw neno moromo ne gin jogo ma olokore ma koro nyalo mi mana thuolo mag tije kaka joma moko. Komachielo nyakora mogi en od thieth ma Nairobi ma bende en od thieth mar ji giwegi manie lai manyime kotenore kod chiwo chenro mag thieth. Sani lipot yango ni nitiere kod ng'ikruok malich mokalo ma en koluwore kod bedo nitiere ywaruok kotenore kod weche mag telo ma sani koro kwako osiptandno. Lweny mar laro telo matayo od thiethno koro osemiyo kembe mag okumba kata insurance companies ma osebedo ka koro tiyo kode machiegni kembego ma bende kwan gi ohinga 10 duto osewuok ma ochweyo weyo od thiethno. Ma koro nyiso ni ng'ikruok maduong' mokalo nitiere od thiethno kendo koro keto andaki mokalo ngima mag jothieth ngima mag jogo ma bende yudo thieth e od thieth mar Nairobi Hospital gi thuolo masani. Nyakwara Mugajwang' weche gimedo biro ni kamora mora ma intie kokale nyakalondo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Komachielo en ni jakom mar komiti mabende ochung'ne ng'ado bura e od yalo buche Justice George Odunga onyiso oganda jo Kenya mondo mi koro giti gi yore mamoko mag tieko ywaruok ka gitiyo kod weche mag jothek e konyo rakore kod buche mamoko magin godo. Odunga ma bende ne lose kaunti ma Migori e kinde chenro mar kawo pach jopiny e wi lokruoge moko monego bed ni koro itimo e doho ma otenore kod weche mag lope kod alwora ne owacho ni nitiere buche moko ma sani onego bed ni koro tieko mana gi jothek e yo makare. Yal bucheno kata jang'ad bura Odunga owacho ni buche mathoth thoro budho e doho nikech kwan manok mag joyal buche ma bende koro dwaro nitie mondo mi kaber to buche moko losi mana oko mar doho. Oseyo mokalo sirikal kuom rem chiwo omenda ne od yalo buche mapacho ka mondo mi koro giyud kaka gichwalo chenro meggi e yo makare mondo mi otie kata wach mag dhungruok mag buche ma nyaka gi sani koro nitiere e od yalo buche ma opogore opogore e pacho ka.
Chik marwa mane waloso e higa 2010 wacho ni watem kaka wanyalo mondo ng'eny buche wane kaka wanyalo loso oko mar doho, nikech doho kawo seche mang'eny, nikech mokwongo joyal buche tin, doho be kuntie kuonde te. Buche manyalore to walos oko mar doho kwatiyo kod gimiluongo ni mediation. Mantie mediators mosepuodhi monego bed ni keto wiji kanyachiel. Odunga kata kamano kwa sirikal mondo mi koro ketenge omenda ma ibiro tigo e puonjo jopiny e wi moko kuom chike ma pachoka ka bende ne owacho ni jopiny moko bende koro dwaro ng'eyo chike mantie. Wach ma olero ni nyaka koro mi sirikal gol mano omenda ma biro konyo chwalo chenro machalo kamano e yo makare. Kaber onego bed ni chikegi watimo gimiluongo ni sensitization. Jopiny ng'eyo ni chike mwagolo gin chike mage, nikech chike nitie mang'eny mawuok to jopiny ok ong'eyo. Seche moko mano bet matek nikech okwan kod pesa moromo ma kendo dhi alwora kendo kwapuonjo jopiny. Emomiyo wakwayo sirikal mondo okonywa e wach mar omenda, mondo omi judiciary omenda maber ma koselos chike to kendo ipuonjo jopiny mondo ong'e ni chikego gin mage. Ka koro watieko nyakwara Mogajwang' magi kende thuond weche mane wamiyo pek ka koro ni to waketo nigi e yo machuoka. Odialo buche mamalo golo chik ma koro tamo sirikal uso kata keto lwet ji giwegi kambi mar Kenya Pipeline nyaka bi winji bura ma ende ne omaki e wi wachno gi riwruok mar Consumers Federation of Kenya. Jatend piny William Ruto timo gwelo manyien e mbetri ma opogore e pachoka. Kod jatend migawo mar weche mag arita Kipchumba Murkomen medo sidayanga chenro mar chiwo tiegruok ne ruodhi kod jolupgi e wi kaka koro gibiro chwalo chenro megi mag tich kinde duto. Giko weche manyien adimba nyakwara Mogi tudri kod James Rabala ka ng'oromo sa 10 mar biro yudo weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kelni go kumba mar Copbank Assurance Intermediary. Obed ni dwara rita no handi, mwando ni kata mana mar joma tiyo ni. Okumba mar Copbank Assurance Intermediary tudi gi insurance mamoko mabiro miyi duoko makare minyalo geno kuome. Limbad bengi mar Cop mantie machiegni kodi kata ywa tole namba 0703 027 000. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke en ni jang'wech ma Kenya John Korir biro dok masiro loch mare mar Bank of America Chicago Marathon madhi timore tarik 12 dwe mar 12 kotemo mar ringo e bwo seche 2. Korir ma bende noringo kuom seche 2 sekond 2.44 e higa mokalo ema nobedo ng'wech mare matekie moloyo manoseringo e bwo piny mangima e kinde mokalo. Obiro temo ringo kendo kama bende gibiro piem gi joloch mamoko Timothy Kiplagat manobedo jaloch e Tokyo Marathon manoringo kuom seche 2 dakika 2 sekond 55, Amos Kipruto manoringo kuom seche 2 dakika 3 sekond 1.3 kaito bende gi jal manotieko e thuolo mar 3 Cyprian Kotut e Boston Marathon. Jaloch nyadiriyo ma New York Marathon Geoffrey Kamworor bende dhi ringo kuom thuolo mokwongo e piem makamano bang' ka noloyo e tuke mag Rotterdam Marathon ma bende noringi higa mokalo. Korka jok mamine Irene Cheptai meringo gi Cooper kaachiel gi jalo maringo kuom thuolo mokwongo Les Chemnong biro ting'o bandera mar Kenya e alwora ma Chicago. Komachielo bende en mane jatugo mar Kenya kinde mokalo Sami Sholei sani koro dwaro ni riwruok matayo tuke mag adhula e pachoka kaachiel gi riwruok matayo tuke mopogore opogore mondo kaw talenta kowuok e tuke mag sikunde mag secondary. Kanoloso odiochieng' manyoro e Citizen TV, Sholei nomedo wacho ni talanta mathoth yudore mana e kor gwenge. And it's quite unfortunate that the previous federation, and I'm hoping Hussein is watching and is also working with KSSA, Kenya Secondary School Sports Association, because that is where the talents lie. And you know, these people have been neglected. In the last competition, forget about this year, I was in Kakamega for a whole week, and none of the federation officials was actually there. Etwak makamano nero jakom mar FC Leopards Boniface Ambani bende no paka inya serikal kuom siro lwedo tim mar Harambee Stars kaluwore gi bedo ni nyaka sani giselo tuke 2 kendo gidhi amodhi. Etwak makamano jakom mar klab mar FC Leopards
Vipers Boniface Sambani nopako ahinya sirikal kuom siro lwedo klab kata tim mar Harambee Stars ma bende dhi nyime gi tuke mag CHAN gi e kindeni. The current boys at the moment, what should I say? I think they have everything at their disposal. I'm looking at the ground first, the pitches. Yeah. Oh my goodness, yeah. You just need to play football, yeah. Yeah, you cannot come and say, oh, I performed badly just because of the pitch. To manen kocha maduong' mar Harambee Stars e kinde mokalo Jacob Gos Mulei ma bende nye en achiel kuom jogo eko manie kamati matayo tuke mag CHAN e pacho ka nokwayo johera mag adhula mondo dhi nyime gi pong'o pap kaka kamano okwayogi ni mondo kik gitim timbe moko mag machienglo manyalo miyo go Kenya fwai. I'm in the LOC committee. Yeah. I'll tell you for free that a lot of things have been put in place to make sure that we don't have a repeat of what has happened. CAF is very strict on the rules and regulation. I'll tell you, against Morocco, we had extra. I mean, that's Kasarani is at least 45,000, all right, but we had around 78. And CAF is worried because if there is a stampede, then we lose a lot of lives. Now they are putting the strict measures, and Kenyans need now to change the culture. Komachielo bende en ni jabak mar Harambee Stars Michael Kibwage wacho ni en gi geno ni Harambee Stars biro timo maber e tugo margi mogik mar Group A kindgi gi Zambia Jumapil e paw tuke ma Kasarani. Kenya motelo Group A gi point 7 bang' yudo loch 2 kendo dhi amodhi tugo 1. Kara kamano ka gilo Zambia gibiro bedo malo e Group A manyiso ni quarter final libro manago Kasarani. Kibwage manche no keto koke mar tugo ne club mar Gor Mahia jumani owacho ni giseru yweyo moromo nyaka ne gitugi Morocco ka koro ikruok magin go en mar yudo loch maduong' e kindgi kod Zambia. Magi weche tuke an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Thorona mar bede studio serumo kato rumo kikisudi ya weyelore mabeyo sana. Kasuku Rafael Wuod Nyachula dhita e chenro mar donse warom Jumapil sapaga chiel koguen kabokelo ni chenro mar ng'wono mar Nyasaye wadendo gani chokruok mar Yesu. Okadwa ni bed mabor kod chenro no kato Jumapil ma iye ma tarik adi Jumapil mar tarik 24 wabo bedo kod misa matakatifu. Wabo bedo kod misa matakatifu Jumapil ma kiny matarika 17 kwa bedo gi misa, lakini wabo bedo kod chokruok to akwai kwaya achiel kende ni teme mondo mi ibi gi wendo kele wendo achiel e chokruok Jumapil. Oriti masani warom sa 12 Ramogi TV wadhi wapenji laktar. Yes. Uja karacho. Uma wuda yido ke ukasirimbe. Swaga. Ani yalala mena piano makobandi. Komene ken. Lolore jabani. Makobanya kumujana nango kaboda ten kaili oye. Lolore unebani. Barikiwa studio. Sina manaweri nango jaberi ni gambanya na.